Marak manya kwa mgejwanga neno kanyo kose romo sachiel gdakika apagario mar okinyi kamora mora mintiere en gano marani se winjo nonro mar gazete yo makare mabendo kel kod nyawadwa Joyce Oduor gisani koro wadonjo e twak e chenro mar piny Nyakoro mgejwanga parno odiochieng' makawuono chieng' tarik 30 dwe mar 11 odiochieng' mogik mar dwe mar 11 parni penj mar KCPE kanyakla kod mano mar PSEA mano mar CBC mabende nochakre chieng' tarik 28 rumo odiochieng' makawuono ka nyithindo mantiere klas 8 biro bedo katieko penjgi kod mano mar social studies wan kaka TV mar Ramogi podwa oro ote mag puoch gi pak ne jopuonjre duto te mabende notimo penjgi odiochieng' mabende tieko penjgi odiochieng' makawuono bende par nyakoro mgejwanga nyasi mar dhialo Ramogi TV bende pod dhi nyime Ramogi TV nwarwako odiochieng' odiochieng' manyoro pod wapong' kae ndigi mor gi ilo ka bende pod dhi nyime gi nyasi mar dhialo TV mar Ramogi gi dhiali in bende janeno marwa kwa kamano machiegni e Twako kiny makawuono nyakoro mgejwanga twak mabende wantiere godo mabende adwaro bedo godo e kinde thuolo mar saa 1 mabiro en twak kaluwore gi nyasi mong'ere kaka Changamka Festival nyasi machakre odiochieng' makiny mano chieng' tarik 1 dwe mar 12 nyaka chieng' tarik 4 mano e kar jot mar Aga Khan Hall mantiere e county ma Kisumu okinyi makawuono kaluwore gi chenro makamano antiere gi jata chenro maduong' mar duol mano mong'ere kaka Kenya Association of Manufacturers nyinge Tobias Alando jatelo rwaki ni machiegni erokamano Sharon mana kwa chako Tobias Alando en nga ing'eni bende ber seche ma bende Ramogi TV bende pod warwako higa achiel ber bende kwa ng'eyo jowuotwa kamano mawuok e Luo County Tobias Alando en jaluo manonyuol Ajauyoma Katwenga en Siaya County to Yorka teach atiyo ne Kenya Association of Manufacturers as the Chief Operating Officer. Wajiore kama wantiere ne mondo watem loso wach economy mar country wa. Omomiyo kamora mora mayudo thuolo awacho wach local manufacturing. Kata mna kapo kwa donjo kata mna etwaka hinya kaluwore gi mwandu mabende kembe mapacho ka indi jaloso TV mar Ramogi warwako higa achiel lakini sebedo kineno TV mar Ramogi ote mage madiwachi sebedo kaneno TV mar Ramogi mokwongo congratulations and happy birthday to TV mar Ramogi ojiwo anyuola and aher wacho ne ji duto mapok ochako neno kata ma sani neno Ramogi mondo wamed neno Ramogi TV nkech nitie programs mang'eny manyalo konyowa and wanyalo learn a lot of things throughout the TV. Erokamano ahinya kata kamano kinyi makawuono limo waka kaluwore gi nyasi mabende untiere godo mabende chakre odiochieng' makiny e county ma Kisumu ong'ere kaka Changamka Shopping Festival kata kamano maneno ka en okang' maru mar 5 lakini nyasi mar Changamka Festival ni mana kinyalo lero ne nyikwa Ramogi en ang'o? So Changamka Festival no chakre iga 2016 mokwongo nwatime Kasarani just from the word Changamka en yuak mwakelo ne jopiny mondo ng'e ni industry jolos gik moko e pinywa ka nitie gik mang'eny magiloso to nwafwenyo ni ji kia ni wuoche mirwako ji kia ni kikombe mimadho go chai no ji kia kata ni geche kata apiko miloso mwatiyogo ka iloso Kenya ka omiyo nwakelo a program iluongo ni Changamka Festival mondo ji omed ng'eyo gik miloso Kenya ka. Nikech chutho ji japaro kata mna kiwacho apiko iwacho kata mana wuoche thothne ji ng'iyoga ni mwandu makamagi wuok ga kata mna e pinje maoko to kata mna thoth masamoro nyalo bedo ni lose pacho ka oganda ma pacho ka indi dibed ni onge kod ng'eyo malong'o ni mwandu makamago ilose pacho ka indi mana die to mane perception mwadwa golo ne jo piny gi jowa ni nitie gik mathoth miloso Kenya ka to wadwa medo jiwo ji mondo onyiew Kenya giger Kenya buy Kenya build Kenya policy kineno gimoro me iuse duka ten mar
Kenya to kineno gimoro miuso e duka ten ma China, wadwa jiwo jowa ni yieuru mondo nyiew gik molos ka. Gimomiyo ber mondo nyiew gimolos ka nikech gini olos gi owetewa mondiki e kembegi. Dipani naume ni oganda ma pacho ka samoro onge koda geda hinya kaluore gi mwandu molos e pacho ka. Dibeni samoro rang'iny miloso godo mwandu gi ok olos gi rang'iny makare kipimo gi mago mawuok e pinje maoko. Mano to kayiego. Nikech gik mwatemo loso kata sani samo wuoye ni nitie lewni miloso Kenya ka tiuso US market. Kidhi e malls madongo US market, ibo yudo ni lewni go olos EPZ Kenya ka. Ji mang'eny kia. Kidhi yiero lawno ober ni ing'iyo kola ibo yudo kondik ni made in Kenya. So nitie gik moko mang'eny ma iloso Kenya ka to jowa kia. To bende nengo gi bende oyueyo kipimo gi mamoko. Nikech ni simu samoro iloso Kenya ka mara ni siling 2,000 samoro Kenya kadhi nyiewo mar karam na piny machielo en siling 1,000. Sani gima watemo timo kambi moro amora mabiro madwa loso gik moko Kenya ka obiro gi paro moro ni opiem gi kambi maloka. Koro gimoro amora moloso nyaka los e standard ma joma loka be loso. To mane gima watemo jiwo kembni mang'eny. To gino timre sani nikech nitie international standards ma nyaka lu kiloso gimoro. To mage standards ma jowa luwo kata geche, apiko, lewni, chiemo mwachamo gi sani wa export chiemo to other countries. Gik mang'eny nitie miloso Kenya ka ma koro wakelo Changamka festival mondo apart from sani being a Christmas season ma koro ji dwa nyiewo gik moko at a discount price, but an opportunity mar jowa mondo ng'e gik mang'eny miloso locally. Twagwero kamano mar biro ka nikech mwandu mathoth an kata mna king'iyo kata mna mwandu ma iuso kata mna supermarket thoth gi hapa ni oganda ma pacho ka indikia ni iloso e pacho ka wantiere gi kembe mantiere gi lony ma nyasani. Changamka festival ni kwa losa Kenin County ma Kisumu kende mobage chakre odiochieng' makinyi. Sani higani kwa loro watieke gi Kisumu County. Lakini nwachako Nairobi County. Nwatime dwe ariyo mokadho. Nwan gi ji mang'eny sana mathoth manobiro KICC. Manobiro monyiewo gik moko mopogre. Tae watere kendo Mombasa County. Mombasa County be nwayudo ji mathoth manobiro monyiewo gik moko discount offers mane kembe mang'eny miyo oganda. Sani koro wan Kisumu. Koro dwa jiw jowa ma Kisumu ber tero gini e county wayudo opportunity ma showcase kembe mantie county no gi kembe moko be ma county moko biro nyiso uni gini waloso ka kaka mattress. Wan gi kembe madongo mantie Kisumu maloso mattress manyalo miyo jowa discount. Sani Christmas ochopo sama koro waloko mattress. To nengo ng'ima bende ni malo. Nengo ni malo kawaida period. Lakini sani chieng' Christmas ibo yudo mattress gi nengo maber. Joma dwaro onget inyalo yudo onget gi nengo maber. Joma dwaro nyiewo ne nyithindo lewni inyalo yudo lewni gi nengo maber. Joma dwaro chiemo kidwaro chiemo nyiewo mogo sani beche rach. Dhi uru Aga Khan Hall ibo nyiewo mogo, ibo nyiewo mchele, ibo nyiewo ganda gi gik moko go gi bei maber. Makoro nyiso ni chakre odiochieng' ma kama kinya mane kar jot mar Aga Khan Hall mantiere buore Kisumu. Ja ohala moro amora ma uso mwandu mare nyalo dhi kacha. Koso mana ma uso mwandu miloso e piny Kenya nikech kiwacho ni mchele samoro mchele igolo kata na piny Uganda. Na chako ka wacho ni watemo jiwo nyiewo Kenya ger Kenya. Buy Kenya, build Kenya. Koro gik moka ma watemo ngiso program Changamka gi gin gik molos locally.
ok watus gik ma loka mae wa promote local manufacturing. Apa ni mano okang' makare mabendo timo mar ting'o kata mana tije jo ohala matimo tije magigi pacho kaendi malo. En mane samoro jo ohala maneno wasani nyalo bedo kata mana kapenjo ni an mwandu na aloso e pacho kaendi chopo kacha abro donjo nono koso nitiere omenda machulo mar mondo mi adhi showcase atang' mwandu mabenda loso. Jo manigi gik maloso gik mopogre ntie a small fee mar booth mibo chulo to details go ntie our website or Facebook page but jok mabiro nyieo ubiro donjo nono onge gima uchulo. Yes. Makoro jo mabiro to donjo nono. Mano kar jot maraga kan hall mantiere buore Kisumu. To bende mabiro ywayo jo mopogore kuma ni jok maloso mwandu e county ma Kisumu kende donge. Kamano. Warwako ji mopogre ok jo maloso gik moko Kisumu kende. Ntie jok mabiro, ntie kata jo mabiro mo Nairobi matero gi Kisumu nikech ging'iyo oganda mantie Kisumu ma diher gikgi. Ntie jok ma pod kia ni specific products magiloso koro giyudo that opportunity mondo gikel gige Kisumu mondo ji obedo nyiewo ji mondo nyiewo. Gimoro kendo ma damed wacho ni ang'eni ji mang'eny kia kata ni yedhe mwamwonyo be iloso Kenya ka. Ntie gik mang'eny miloso Kenya ka ma jowa kia. Manaka yedhe gini bendi bro manatere kacha. Yedhe mafuta ma nyiri wichorego hair products kila kitu bobet kacha. Koro wajiu watu medo mana jiu ni mondo ubi une unyiew cause program ni okogik kanyo. In future wadwaro ni mondo build relationship with manufacturers dobed joma uso gik moko mantie Kisumu in giduka ni tikia kama diange nyiew products on wholesale so ma opportunity mari mar Ramogi jolos gik moko mondo build business relationship. Koro kena nyiew ma chiengno but wakete ni we can build a business future relationship. Ngatu nyalo mana dhika cha to bedo gi tudruok. Kembe ndo ng'e ni samoro kata mana ka kiloso simu kata bedo ne sani lose yo machalo nado. Kamano. Ji nyalo kata mana dhika cha to yudo kata mana puonjruok. Kamano. To ntie kata jok matimo farming probably other counties mantie around Kisumu, Siaya, Migori and all that. Koro kutimo farming in godo ma idwa ng'eyo kama diange uso dumbi no kembe nitie kanyo udrugo in gi mchele ni moro mi uso ga mi pidho midwa kamene no uso in gi gwen in gi gimoro amora. Koro mai Changamka festival mi a big opportunity ma inyalo connect gi manufacturers mondo wane kaka wagero ohala ne jowa kono. Manak manya kwa Ramogi juango kinyi makawuono mani thundu wach mwantiere godo mano nyasi mara Changamka festival nyasi mabende ndi e county ma Kisumu obro bedo kotimre county ma Kisumu odiochieng' chakre odiochieng' makiny mano chieng' tarik 1 nyaka chieng' tarik 4 mano mar dwe mar 12 e kar jot mar Aga Khan Hall mantiere buore Kisumu. Bende parni nyaka Ramogi juang mar mondo mi ing'e matut samoro ntiere gi penjo mora mora kotenre kod nyasi mara Changamka ne Ioronwa ote magi lai magwa magote machuok 2-3-6 mbui mar Facebook iyo juang nyasi ma Kisumu unka makare ji mathoth biro bedo ka yuore kar jot mar Aga Khan Hall kacha. Wajiure waduto te kotieko nyasi moro ni to wadonje moro ni mondo watem jiwo jowa mantie Kisumu and surrounding counties. Lakini kaka duol, in kaka jata chenro mar duol mar KAM, mano Kenya Association of Manufacturers. Akene gino kenge mage muchwalo, ahinya mar konyo kembe, mago man loso mwandu e pacho kaendi, mar chopo rang'iny makare makaramna mar loso mwandu. Akene gina ng'o mutimo? Watimo gik mang'eny, mokwongo watemo ng'iyo gimiluongo ni business environment. Wawuoyo gi serikal mondo wane kantie
gik moko ma miyo loso products Kenya ka bedo matek kaka ushuru. Ushuru en one thing ma miyo kembe either or decide or settle ka kata odhi Uganda kata odhi Tanzania. Koro mago analysis mwasebedo kwa timo tae wa engage government, wangiso serikal, wangiso serikal ni ki imedo ushuru to Uganda okomedo ushuru, kembe boringo dhi Uganda. Koro serikal onego ng'iyane ushuru ma gi tax kembe Kenya ka onego gi reduce the taxes to allow kembe mondo o thrive. To kata muna kembe kende wanyaka gi investors mago keto mwandu masamoro dwaro kata muna biro keto mwandu e pacho kaindi. Sani king'iyo ntie investors dwaro biro, gimora achiel ma gibong'iyo ntie lo ma ginyalo keto kambi no, county government nyalo miyo gi lo. Mar ariyo gibong'iyo raw materials, ginyalo yudo raw materials kanye around kama gikete kambi no. Mar adek market. Mar ang'wen en taxation. Nkech sani challenge mwan go maduong' ahinya. Ni kitimo ohala, kamora mora mitimo ohala, for example, itimo ohala Kisumu, kikao gigi itero Migori, ibo charge fees, mar movement fees. Kikao ya Migori kende dhi Kisii, dhi kone mora mora, counties charge a lot of taxes. Onego counties obed kamora chiel mondo gine aneni kaka ginyalo punguza a lot of these taxes. To mai tuak mabende karamna kaka duol mar Kenya Association of Manufacturers, uje badoga karamna kode. Yes. To bende gichwalo karamano kenge makamako, sen kamana loso di ko sero me boardroom kacha to koro chop bin. Ntie gik mang'eny mosetimre ma beber for the industries, to ntie gik moko mapodi. Sani watemo jiwo mondo kembe mang'eny mondo bi, to kata ka wajiwo kembe mang'eny mondo bi ka, be wang'iyo kembe ma ntie sani mondiko jowa. Ang'o mantie ma county government nyalo miyogi as an incentive mondo gimed invest. Nkech an investor tekni miye thuolo to onyalo invest more in the same company to mar ndiko jowa mang'eny. So ntie conversations ma waseyudo, ma wasebedo gi county government, gi national government, mose miyo kembe mang'eny o settle. To ntie gik moko ma pod odong' kaka county fees and charges. And one of the biggest problems watemo address, and we hope this new government will address it. Benangina chidna de ma kembe bende jayudo bende en kaka iloso mwandu gi hinya raw materials mako bende samoro ok yudre pachoka kogoli karamne pinje ma oko de bende mano bende samoro yudo ka mwandu mamoko e pachoka iuse nengo mamalo kipimo gi mantiere pinje ma oko. Mano tadier, gima wasetemo kwatimo mondo wa reduce the tax rate, import duty rate, mar raw material mabiro koa loka. Nkech structure moketi sani mar import raw materials gi finished product and 25% mar finished product, 10% and intermediate product. En gima poko otiek loso, tinyalo med lose. Tae 0% oketne raw material. To mane swali mwatemo jiwo serikal mondo medi to protect local industries. Gimoro kendo mwatemo en watemo increase duty on products mose losi oko mondo obed expensive. Ok ni watemo marach, but gimora mora ma iloso Kenya ka kik obed ni onyalo yudo thuolo mobiro go koa loka. Kech kwa timo kamano to kembe maloso gigi boloro kembe gi jowa ok bi yudo tich. So serikal, gima wajiwo serikal mondo tim,
gimora mora miloso Kenya ka wayiene mondo bi lakini ochul duty mamalo. Hero kama na inya kok manya kor mga jwangi no mar mondo mi oko yo matin. Pod wantiere gi twak ka, pod antiere gi Tobias Alando mono jata chenro maduonga mar duol mar Kenya Association of Manufacturers. Parni ote mora kintiere godo kiny maka uono thundu wach mwantu wake en kaluore gi Changamka Festival. Ponono ni loso mwandu mora e pachoka intiere gi thuolo mar dhi nyiso mwandu makamago e county ma Kisumu. Chakro do makiny mano chien tarik 1 nyaka chien tarik 4. Nyasi mabendi biro bed ka itimo e kar jot mar Aga Khan Hall. Kok mano wako yo matin waduogo gi ote magi. Ngeso kangeso chakresa de kokinyi enseche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta tuko full tap kimaso Sitendawili Kodalunga Asase to chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana sigani mamitna chuo gik moko kod tedo Turu kodwa ngeso ka wangi Lox Ponde kata Lox P Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Penj laktar ok en ka chenro mora. Wach mari P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo vadhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa Mane Ramogi TV. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Manak manya kor mga juanga machiegni okang mar 2 ma en twak e chenro mar piny. Aneno kanyo kodong managi matin ne dakika 20 kende mar tieko twak makaman kech twak makaman beni rumo sa 2 mano marukinyi. Ponon no kiruri kodo nya kor mga juanga thundu wach neno kanye wang jowi mari thundu wach mabende wantiere godo kinyi makawuono en nyasi mar Changamka. Nyasi mar Changamka Festival mabende chakre boma ma Kisumu odiochieng' makinya. Chakre chien tarik 1 nyaka chien tarik 4 mano mar dwe mar 12. Koro kintiere boma ma Kisumu ichope kar jot mong'ere kaka Aga Khan Hall mar mondo mi idhi kacha ing'e ranyisi mopogore opogore mwandu mabende ilose pachoka ijawinjo kata mana
gimiluongo ni Buy Kenya Build Kenya. Koro wang'ni ochopo Kisumu. Jo Kisumu rwaku te mane kar jot ma Aga Khan. Mano kar romo mar Aga Khan mantiere e chuny boma mano ma Kisumu. Okiny ma kawuono antiere gi Tobias Alando nyaka Ramogi Juang ma bende en jata chenro maduong' mar duol mong'ere kaka Kenya Association of Manufacturers. Naneno kanyo Clinton Collins kapenjo ni nang'o mendi luonge mana ni Changamka. Ing'eni Changamka leko chwako ji. Changamka. Wachwako ji. Gini nobiro from a call. A call yuak mane wan go ni mondo jowa ong'e ni ang'o miloso loso Kenya ka gi jo kembe mag industries. Mane momiyo nwa yiero nying mar Changamka mondo wachiw jowa mondo ng'e ni nitie gik mathoth miloso gi kembe mantie ka ma nyalo bedo maber kuomwa. To bende Changamka no winjore nikech ing'eni Kiswahili bende samoro yot na jowa gi bende Changamka. Inyalo imagine gi dho ngere, encha gi dho ngere Changamka chenang'o. Wabong'e ba. Kamano kaluore gi kembe kata mana kapok nwaka oyio matin Tobias. Kaluore gi kata mwandu ma ilose pacho ka. Achiedh nade ma kembe ma pacho ka nyalo bedo ni yudo en mano mong'ere kaka competition. Ahinya PM ber to samoro bende orach nikech samoro nyalo bedo no okatho kata mana ohala. Ang'eno jatudru kata mana gi weg kembe mopogore kaka duol mar Kenya Association of Manufacturers. PM akiani weg kembe to wachang. Nikech nyalo yudo ni samoro initiyo gi rang'iny ma iloso godo mwandu gi nitiere rang'iny ma malo. Ng'ato samoro yaw kambi machielo koro lose gi rang'iny ma piny to lose gi nengo ma piny. Manchalo mana kaka lewni. Yudo ni lawni otwang' gi rang'iny ma malo iuse bei ma malo, moro twang' the same tiuse rang'iny ma piny. PM kaki wacho PM en gima ber. To ku PM a level of playing field. To mano bojiwo kembe mang'eny mondo invest kae. To gima medo miyowa mondo wa PM nkech ntie standards moketi ma kila ng'ato kaloso gire moro nyaka lu standards ma oketi gi Kenya Bureau of Standards and gi international standards moko. To PM moro marach en PM moro ma ng'ato loso giri tae oloko nyinge miluongo ni counterfeit. Counterfeit goods. To bende ging'eny e chiro? Ging'eny e chiro. Bech gi nyalo bedo mayot. Lakini gigi moloyo to gionge warranty, ok gilast. Ken gik moko kaka yedhe, onyalo inyo dendi. Inyalo nyiewe bei mayot, ndio, but onyalo inyo dendi. Emomiyo wajiwo jowa mondo ng'e the difference between original product gi counterfeit product. Samoro teke gang'eyo nikech iyudo kama naka gimoro iluongo awacho ni Ramogi en koro kete ne giramu. Koro samoro kama naka dhi nyiewo kata mana mwandu bende apani nyadidi makata samoro kidhi kata mana e chiro to ng'iyo ni ma olos gi ng'aw kambi mane to ma olos gi kambi mane. Emomiyo samoro ing'eni jowa be ong'e gigi. Jo ong'eyo nkech gik moko matimre nitie gimiluongo ni market surveillance matimre ga ma jo los gik moko oketo e piny mondo ng'e ni product mage mobedo counterfeited. To jowa wajiwo ni kidhi nyiewo gimoro dobed ni en bei matin lakini nyaka ipime maber gini bo konyi kata ok obi konyi. Mago gik ma nyaka wang'e kwa nyiewo product. Lakini counterfeit products to nitie. Counterfeit nyaka bed nitiere to oganda nyaka bed motang'. Kamano. Kaluwore gi mwandu ma bende iuso. Kwa kamano naneno ote moro ka mar Clinton Audi. Clinton openjo ni Changamka Festival ni yawe sa odiechieng' makiny. En mana ni romo ma kamano ka wano chakre exhibition ranyisi mopogore. Chakre odiechieng' makiny kene dhi yawe gi ng'a jadito mane madhi chopo kacha mar yawe. We expect county government ma Kisumu, governor or deputy governor or some officials mondo yawe. To obo chakre gimoro sa 2 gokinyi. Sa 2 gokinyi. Yes. Makoro sa 2 nyaka sa adi? Sa 2 nyaka gimoro sa 12 sa 1 mar odhiambo. Un thuolo mondo udhi kacha. Ung'i gik mi iuso. Ulos business contacts.
mondo ubai Kenya build Kenya kaka wawacho no. To ben kramna kwa lose kotenre gi nyasi mar Changamka nikech ang'eni wege kembe mopogore opogore biro bedo ka chopo kacha. En mana ni chirni mag pinje maoko. Piny Kenya wan wang'iyo kramna mwandu moro pinje maoko wang'e lewni kowuok e EPZ, maua bende waoro, kahawa bende ne waja akeni katinde pod iore. En mana ni dhi lose pinje maoko ichak iduoge use chiro mapachoka ti use nengo mamalo miwuoro. Emomiyo omedo jiore watim local value addition. Kawa raw materials wa uso kambi moro dhi lose. Kolose to package ta dogo uso nwa. E bei ma expensive. Ma gima ne timre kata piny moro mar Africa miluongo ni Ghana. Ghana produce cocoa. Cocoa mitiyogo loso chocolates gi. European countries ne import raw materials ni cocoa. Gidhi loso chocolates, tai giuso chocolates all over the world. Ghana no decide ni mano orumo. Koro gimbe gichako loso cocoa gi. To mane gima Kenya bedo watimo sani, coconut oil, sani dhie supermarket ne oyudo coconut oil. Chon coconut oil ni bedo imported loka. So gik mang'eny masani watemo jiwo local companies mondo losi. Kantie raw material mora industries wa machon mane wang'eyo ni thrive in Nyanza and Western like Kikomi, textile, pamba. Sani watemo jiwo serikal mondo pamba oduogi, mondo kembegi mondo obi olos nwa lewni jo oyud tich. Kata marego sukari gwenge mag Nyanza Western kembe marego sukari maneno gisebedo ka gitimo maber e ohala. Kamano. Sani onego jo wabe nyaka bed ochungi gi MPs mondo wa protect local industries. Kembe wa meg sukari gi. Gine kembe kene mantie in the country. What are we doing to protect them? Onego wajiwre mondo wa protect our local companies. Sukari ki yudo nyiew sukari molos gi kembewa. Benda pani Alando gima ji okia en ni kinyiew mwandu mabende olose pachoka. Iwacho ni igero kembe makamagi. To kigero gi kembe makamagi samoro yao bade moro kata mane e gweng' mano chako yao mane jowa ema yudo thuolo mag tije to kamane kako chumi dongore. Kamano. Mana dier manyaka wawachi to wawach ne jowa mondo winji. Kidhi nyiew skari molos gi kambi mantie Kisumu o gi kambi mantie Nyanza. Owadu mane dwaro tich inyalo ndik kanyo kata sani owadu moro be ntie kanyo obo yudo msara ne nkech nyiew gik molos kanyo. To kembe gi kata in the last maybe 10 years kembe gi osebedo ka expand. Gi start a new production line. Start a new production line kech ging'eni ntie market mabo nyiew gik gi. Koro wajiw jowa mondo nyiew gik moko molos locally. Akene kinde mosekalo gingaramna ang'eni kintere dul karamna mar Kenya Association of Manufacturers okni ji mang'eny akene wach mar counterfeit masamoro jowa onge gi geno ahinya gi kembe maloso mwandu e pinje ahinya pinje wa karamna e piny Kenya. Akene wach makamano nowuoga kanyo ni mwandu ma Kenya gin bandia ok gin moko minyalo karamna kwan nikech ang'eni kembe makamago samoro jogi jabiro karamna kuom wainya. Nyaki ng'eni ohala mar gik miloso gi ntie gima iluongo ni trade wars. GPM to ka GPM gikelo propaganda. Koro ng'ato nyalo bedo odhi import skari koa oko tae ora wach ni skari moro ka miloso ka ni skari rach. Koro en mana piem moko manono. Ka skari rach nyaka ntie government body manyaka timne test. Ok ni dhane mawacho ni skari ni rach. Nyaka ng'era ng'eny. Nyaka ng'e maber. Karamne kinde mosekali seno karamna ka gibiro ga oko ka bende giwacho na yanda ne gigolo karamna modhi moko samoro rang'eni gi ok ni kare. Mano tadier ntie gik mang'eny ma counterfeit. Counterfeit means ka product ni nonego beni wa add 100% of a certain material jogi keto 50% of that material. Ae giuso ni bei mayot. Bang'e gini nyalo
affect ken gimi chamo to nyalo affect your health ken gimi rwako to ko bibedo higni monego bedi ken gimi wachni kata ndega kata motorbike obo bedo gi kasoro mang'eny ibo tiyo gi pesa mang'eny mar lose ken gi kata gimoro engine oil by the ng'eni ji mang'eny kia kata ni engine oil iloso Kenya ka jiwe ni import mag nyamburko kata mag apiko giloso Kenya ka battery mantie apiko battery mantie nyamburko be iloso Kenya ka counterfeit ntie but nyaki yud original miloso Kenya ka inyiew mana kamano na kwa Ramogi jong bendi gani mwandu makamago iloso e pacho kaindi koro wogoko chwale kata mana wa promote kembe maloso mwandu e pacho kaindi en mana ni samoro kata mana ka wadhi chiro kata mana kwa dhi supermarket kacha ber bende kwa dhi kata mana exposure kata mana exhibitions gi mar mondo mi waneni mwandu magi ma iloso e pacho kaindi ji nyalo bedo gi puonjruok makare kamano ji nyalo bedo gi puonjruok mang'eny kendo ywak moro mabe wagolo ni kila county county nyaka bed gi industries a minimum of 10 ntiere kata mana motion mana piny owacho chwalo bill one county one good mano nyalo konyo sana nikech ji mang'eny mibondiki nino ka county ma Homa Bay bende nogolo mokwa counties mamoko bende wageno kan mana ni counties ma wach ni Luo bende watimo makare keni Siaya uto ngimane migoro gene rabuon moro magirego kata Siaya ntie kambi moko matindo mosebiro maloso mauta sani wadwa duogo kendo wajiwa ne kaka mchele gi arega gi wanyalo be loso korwa kono ntie gik mang'eny mwaparo to mwapimo kwa yudo lo to wakelo investors manyalo invest mondo oket kembni mang'eny manyalo ndiko ji tapa ni magi te nyalo mana nyalo reka governors magwa nikech ng'eni governors ma koro waneno kaka mana jotend pinje hinya counties magwa kaka nyalo chwalo dwaro makamagi nikech gwenge mag Kaluo kineno kata mana counties 4 ma Kaluo mano Kisumu Siaya Migori gi Homa Bay lo chiek mwandu nyak kamano ginyalo konyo donge ginyalo konyo matek kabisa nikech sani king'iyo comparison county wa kata ki compare gi Israel malo ne be ok ochiek ahinya ntie a lot of things magitimo agriculture agro processing mano en opportunity masani manyaka wajiw jopur nikech sani jibe obolo bede gi piny ji mang'eny ok dwa pur to pur nigi pesa to watemo jiwo jowa ni weuru wach moro mi fombo gi keyo ni pur onge pesa mwandu ni elo wadoguru elo wadoguru wapur wa process wa repackage wausi bas mane mapani nyalo konyo kaka miwacho ni mwandu ni elo na chiegni penji chiemo motimo nyinyo tinyalo wachango mago jiemo mabende sani koro biro margi pacho kai penjo koka mano ntiere ote moroka ntiere Grace kawuke county ma Kisumu penjo ni how much is the entry fee mano bende hapa ni temo liko no en mana neno kinyiso wa ni omenda mar pesa di kosa lure entry lure gini okanyal pimo ni nyaka mago jok madwa exhibit ema bedo charge but entry fee is free for anyone madwaro biro nyiewo gik moko geno ni Grace kapo nono ni nja nyiepo kidonjo mana ga kan hall kanyo idonjo nono en mana ni jok ma tero mwandu magi ema bende gi kao booth koro depending on the size of the booth chulo kiwango ero kama na inya paro ni Grace oduki kanyo makare ntie janeno marwa ma okondiko nwa nyinge kanyo to penye mana ge English atwani do you finance upcoming manufacturers bende ukonyoge so one gi wing miluongo ni SME development wakonyo gi to kwa team direct financing gima watemo timo wa negotiate with financiers local banks and international banks kingi proposal ma is worth financing then wa link gi financiers then ibo yudo pesa kanyo lakini one directly we don't
do financing for SMEs. Yes. Nikech Tobias aneno kanyo ka thuolo ringo matek wadong mana gi dakika boro. Dipeni wawayo wach mora hinya mabende japiny nego bed ni ng'eyo kaluwore gi Changamka Festival mana kwa tieko gi wachni mogik. Higa ka higa wabobedo gi festival aina ni to wajiwo jowa mondo obi one gik miloso to nyiewo gik miloso gi. Watem konyre mondo nyithiwa oyud tich. Ko watemo jiwo kembe moan go kae to nyithiwa bo yudo tich. Nyimine wabo yudo tich. Wabo yudo chiemo. Moloyo to wajiwre mondo wadoge pur. Kech pur in a way or support manufacturing, kech the element of processing. Kik wit lwetwa piny wakoni wawe pur. Wajiwre mondo wapur. To wabed jok ma ohero gikwa. Kaka jo country moko ohero gikgi. Wabed jok ma ohero gikwa. Wabed proud of what is locally manufactured. Buy Kenya, build Kenya. Nyiew Kenya, tiger Kenya. Ero kama na inya Tobias. Kapo kasomo kata mnamoko kumote katie. Kwa nene mana gini mana ote magpak gipochka. Justin Ondiek Jarai. Wacho ni amore gi chenro meku. Morina Nyango. Wacho mana ni keep up the good work mautimo. Engineer Samueli. Wacho ni kama ni luo chenro. Kingpin. Inbena ni kanya. Wacho ni mor maratari. Koka manya kwa rumgejuang. Anoka Samarwa Uruma. Keni Tobias Alando inbende idhi Nyasi mar Changamka ni. Kisumu bende wabago romo Ramogi waromuru Kisumu. Waromuru Kisumu kwa celebrate Ramogi TV and congratulations to the management. Utimo gi maber. Uyao pachwa, uyao wangwa. Waneno gik mabeyo mapuonjowa. To bipuonjo nyithiwa be. Wan kata njo madongo wambe ipuonjowa. Waromuru Kisumu kwa celebrate. Meduru neno Ramogi TV. Kamano. Ero kama na inya Tobias Alanda. Guni ero kama na inya kumchupo. TV Maramogi Okinyi makauono. Ero kamano. Nyakora mgajuang mwana na Tobias Alando. Jata chenro maduong mar duola mar Kenya Association of Manufacturers. Mabende na loso kodwa kaluwore gi Changamka Festival. Mano nyasi mar Changamka. Mabende biro bedo kachakre e county ma Kisumu. E boma ma Kisumu e karomo maraga kana hola. Mantiere chuny boma ma Kisumu. Chakro do ching makinya. Kinya nchientere kachiela. Dwe mara pagareo. Nyaka chientere kangwen mano mar dwe mara pagare pat nyasi mar Changamka makama bende jomo pogore jo hala ainya hinya kembe maloso mwandu gi e pachoka biro bedo kachopo kacha Tobias bende noacho ni nyalo yudo mwandu gi e nengo mogonyore at discounted prices koro ne ni chopo mane karumo mar Aga Khan Hall mar mondo mi kik weyo ng'eni ngima bende oredore to bende wachomo siku kudi chieng' makiny ken tarik 1 siku kuni tiere mbele waka koro chopo kanya samoro nyithindo bende ineno kawuono ka bende gitieko penj nyithindo samoro dwaro kata mana lewni magirwake sikuku koro chop kacha mar mondo mi inyiewne koka mano gi kanyo bende makilowa e giko mar twak makamano kinyi makawuono mabiro en tedo gi chiemo Joyce oduoro kawuono tedo nwa achiel kachiel lakini kawuono odwa tedo nwang'o koka mano we wako yo matin awinjo ka siso miluma moro stako inga orisuru masane